nomako dho wath Madunga e gwenge gweko ma Kisumo bang' ka nyang' nolal koda jalupo moro e gwenge gweko ka bende ne nitiere tich. Midhiero noero ma bende notimore kar saa 5 mar onyango mar odiechieng' manyoro nomako kweth mag jolupo moheo adek kane giwuok lupo kapok achiel kuomgi moyang kaka Okoth ne nyang' omako ondamo machuok kana gichiegni go e dho wath. Kaluwore koda nyadendi Jocelyn Adhiambo Okoth ma bende en jaod jalnoero, en buok ahinya kane owinjo wach ni jaode nyang' olal godo mana kane odhi e tije mapile ma bende osebedo ka otimo chakre kane en rawera, to bende owadgi jalnoero ma bende luwe pod nitiere koda rem e od thieth moro e kaunti noero ma Kisumo bang' kana nyang' nomake chak higa nieri kendo noweye ka bende otur. Kata kamano Okoro okwayo piny owacho kokadho e duonde kaka mar KWS mondo oresgi ka koro midhiero noero biro tieko jolupo mamoko. Kendo gimotimore ne notimore fast notimore ne wuoyi maduong' pod ni osiptal nyaka sani. Kendo chani chawa otimore ne nyathini. To kendo litnwa sana kata wan joma nie compound no. Wawuoro sana kata joma odak kanyo. Wawuoro sana ang'o motimore. To ni gima lit sana. To gima kwayo manyalo kwayo jo maduong' ahinya ne jo game. Akwayo maduong' sana kendo gimuolo ni maisha mar dhano en gima duong' moingo maisha mar le. Kano timore mokwongo nego benu ka atwa moro mager mangiso ni ugenowa. To ka koro uno kugenowa lemu ugeno saidi moingo kaka dhano okomoro kata matin un jo game. Un sasa ne moywaknu. Un murito le. Un musebedo kurito le to Nyasaye marito le. To gimotimore ni omako dhowa kata onjo modak kanyo tenant modak kanyo wabedo gi luoro kendo waluor sana. Leo asubuhi aliondoka mapema kwenda kutafuta na anafanya hii kazi ya baharini kuanzia akiwa mdogo. Maisha yake yote amekuwa akitegemea baharini. Na sasa vile ameondoka nimepigiwa simu nikiwa kazini ati ameshikwa. Mimi pia alikuwa nimeenda kibarua kidogo. Sasa tumerudi, nimekuja, sijaona chochote, naona tu anatafuta na hatujamuona. Tunaomba tu mtusaidie. Alafu kitu kingine, hii kitu imekuwa ikitumiza hasa familia kwa sababu hali dhizia shemeji yangu sasa mwenye anafuatana na huyu bwana wangu ndio mkubwa, alafu yeye alishikwa na mamba baada ya hospitali. Hatujaona usaidizi wowote. Ndio tena leo tena tumepata tena hii ajali, familia moja hiyo. Sijui, sijasikia chochote. Mimi vile nimekuja nimepata watu wakilia. Ningeomba watu wa game wasaidie kwa sababu hii kitu imekuwa ikiumiza watu. Like us wan jolupo walupo gi yidhika. Odiochieng' ma kawuono wabedo kod buok e seche moko bang' saa 1:30 mosekadho. Ka jowadwa moko nodhi lupo to giduogo report ni achiel kuomgi mane gin go nyang' omako kogolo yie. En gima lich ahinya mobuogowa nikech nyathi ma nyang' omako owadgi moro nitie maluwo bang'e manyiso nyang' osemako mokwongo. Ni e osiptal pok omi discharge kata kawuono wuon gi nodhi mondo go sei mondo golne chuma manoketne to oyudo ni remo pod tin ma ok nyal golne chuma go. Kapok oduogo to oyudo report ni wuode machielo maluwore gi wuoyi no nyang' ochako mako. Koro en gima lich mabuogowa, wasebedo ka wachiwo report mar nyang' man kani nikech inenega ka omako winy, ochamo winy. Kendo seche ma oter report ni jo game to onge action moro mwaneno ka gikawo, gin gisiemo wasiema ni kik wadonje pi. To kuma diera wan walupo ka wan e yie, ok walup ka wachung' e pi. Kata wuoyi ma nyang' omako gogole yie. Koro jo game onego bed ka gima duong' ma sirikal nyalo konyowa godo en ni kwayudo rescue team makata ka report moro donjo ni gimoro timore to giringo gikonyo mapiyo piyo. Moloyo ni gibet oko to wan kaka joma nie pika ok gi ng'i ngimawa kaka chal